Biro luoni mathoth kotendre kod wach mar piedho ji ma dwaro bedo commissioners mag IBC mana kapod wadhi nyime gi weche manyien mag migago tinende ni. Ogai mar obila mapacho ka Douglas Kanja kwayo jotend sikunde mapacho ka mondo tem oti kod weg nyamburko maging'eyo e kinde mag yoro jopuonjre dok pacho ne yweyo ka sikunde olor. Kanjo yango magi bang' jopuonjre mopogore opogore yudore masiche mag apaya e counties mag Kisumu, Homa Bay kaachiel kod mano ma Nakuru e kinde ma ne gidok pacho bang' loro skul. Jatelo no osingo ni gidhi jiwo arita ya piny mapacho kaka bende oyango ni jogo mabiro dhi ataro gi chike mag apaya ibiro kawnegi ondamo mowinjore. We have even advised the school principals, the headmasters, to ensure that even when they organize the transportation of their pupils, their students, they get those vehicles that are dependable, not each and every vehicle that probably cannot be relied upon. Police officers and the NTSA officers will be in our roads throughout to ensure that our roads remains safe and secure. And those who don't follow those laws are taken out of the roads and charged.